Weche matimore alwora counties makalwe county ma Kisumu en ni riwruok moro mar Make Me Smile Kenya koro osewuok oko mar neno ni gikonyo nyiri mane ok odhi nyime kod somo e yono ero makare gwego eko mag Angola e Lolwe East kanyakla kod Kisumu East ka gitiego gi e weche eko mag twengo kanyakla kod chwecho. Jafamo marwa Jesse Omondi ne olimo gwego eko kendo maendi e report mabende en godo. Jopiny gwenge mag Angola ei Lolwe East Kisumu County omor ahinya kod chenro mikelo to kod riwruok mar Make Me Smile Kenya e gwengego matiego nyithindo manyiri. Kokalo kuom jakom mar gwengego mano Migosi Willis mabende gono loso kod Lolwe Tv e kinde nyasi mar sidho jotieko weche mag chwecho kod tweng'o. Wacho ni en mor ahinya ka riwruogno kelo lokruok e ngima nyithindo manyiri kaachiel to kod mine ma bende koro nok nyal yudo thuolo mar dhi nyime gi somo. E nyasi onogono ma bende koro ne ochiwo nyaka mashinde ma bende nomi nyithindo manyirigo mondo dhi godo nyime gi tich margi ma pile ka pile. Daher mar wacho ni program mar Women Empowerment ma timore Angola nochakore higni 2 mokadho kendo osebedo gi lokruok ne households mathoth e community wan ka. Iyudo ka nitie nyiri matindo momako ich kapod gin e skul magiwe skul kato chuno ni koro gidhi gitedo kato dak e tedo kanyo bende koro bedo matek kata kaka gikonyre. Koro kano neno this craft center has many things going on here. Now we are on a run. We have ladies that have been training here on tailoring. You can see my outfit. They have made this. It looks nice and we thank God for this opportunity. Korka director mar Make Me Smile Kenya, Migosi Simon Peter, to kod coordinator mar tiegruok Nyadendi Masiodero, nomor ahinya kod nyirigo duto te maende no sidhi odiochieng' onogono manyoro kuom tiegruok mokawo gi dweche madirom 6 masani koro bende gidhi chako mana yudo pesa margi to kod lony magin godo. Jotelogo notiyo kod thuolono mar puoyo ahinya Profesa Tom Ojienda kuom ne chiwo mashinde kata charande madirom 10 mag tweng'o ne jogo motieko tiegruok makamano. It doesn't matter ni ok nitieko school kata in ng'ama chal nade, but your dream can always come true. So aparo ni nyirigi kawuono dream gi obiro true. And gin joma kata ki tere job market, gin joma marketable for the period magisebedo go kae. Again, wasewuotho gi Professor Ojienda for some times, and he's been a great friend to Make Me Smile, and he's kept his promises. Osewuotho gi nyirigi for 6 months, kendo o promise gi ni ka chieng' magi graduate kaka kawuono to bro konyo gi mashinde magi dhigo dala mondo gidhi mbele gi skills gi mondo skills gi kik tho en gima gi continue go nikech wadwaro ni wa empower gi fully, and for that matter I'm very grateful, Prof. It's a great day today. It's our pleasure that we are celebrating our girls having been with us for the last 6 months, so it's a great success. Part of the activities other than the tailoring that they went through, there's been the aspect of mentorship and life skills. So we are very happy as an organization. We appreciate our partners, and in that I'll recognize the efforts and support we got from Professor Ojienda, and through the efforts now the girls are not only graduating but are also living with some business startup. All of them will be living with a sewing machine and some materials for startup. We appreciate that. And all other partners, we got support also from the county government of Kisumu, the local administration. So today is a day of reckon. We appreciate and we celebrate the girls. Korka Profesa Tom Ojienda owuon kata obedo ni nokochopo e nyasi makamano to kokalo yor simu nopuoyo ahinya nyasi makamano kaachiel gi jopuonjrego e kar tiegruok onogo mayudore mantiere Angola mosebedo ka on wuon osiro to kod josiu sir mamoko. Olero ni en gi chenro malach ahinya mar biro dhi nyime gi siro gi kinde ka kinde e gik ma idwaro ka otieko kokwayo jopuonjrego hawe marach ka giwuok oko mar nyiso lony margi. Odwoko erokamano ahinya ne telo mar kar tiegruok makamano ma koro keto mahino maneno nyithindo gogo mayande koro nosewuok kane chako tiegro chako duogo kendo koro dhi nyime. Ojiwo jogo mantiere oko ma samoro nega
achiedh nade mar neno ni ok nyal dhi skul kata mago monyuol to ginyalo duogo mondo koro gidhi nyime e kar tiegruok nogono mar Make Me Smile. Kawuono wa witness ne wan gi graduation mar nyithindo ma oseyudo tiegruok e center wa Mangola, kendo gisepuonjore weche mag twengo kendo skills kata skills mabro konyogi e ngimagi. Kawuono graduation mar nyithindo 10 wachiwo charende 10 ne nyithindogi mondo dhi otimgo tich oko. Agone jonyuol erokamano kuom miyo nyithindogi a second chance, nikech magi nyithindo mane owuok e skul to waduogogi e yor tiegruok mondo gilos ngimagi. Mae center kendo mae tich ma Make Me Smile timo mondo rehabilitate nyithindo ma ochwanyore oko, waduogogi e skul mondo gisom skills manyalo konyo. Kawuono ni graduation, agoero kamano ne Director Simon Peter kendo gi jomo sekonyowa. Kawuono be wayudo kony koa kuom mama koluwore gi weche ma Odhiambo wacho kawuono. Jopuonjrego nopuoyo ahinya telo mar Make Me Smile kaachiel gi Professor Tom Ojienda sirogi e tiegruok madhi konyogi e ngimagi kane en nyasi ahinya mar nyisruok to kod lewnigo mag nyadhi mar graduation ogogo e nyasino mane gitieko godo odiochieng' manyoro. Iluonga ni Millicent Achieng', aya Nyatege. Wan students mane somo Angola Make Me Smile. Adwoko ne Angola koriwre gi Make Me Smile erokamano. Tom Ojienda badwoko ne erokamano, Simon badwoko ne erokamano. Wamor ahinya. Ago erokamano, wapuonjore maber. Masi bago ne erokamano japuonjwa. Na nashukuru sana kwa kusoma Angola, kwa yote tuliyoyapata kutoka Angola imetufaidi sana. Ago ne Make Me Smile erokamano kuom duto tema gisetimonwa. Wabiro ka wachakore puonjruok omiwa 6 months, but ei 6 months no ende watimo gik mang'eny. Watwengo, wang'e twengo, wang'e gik mang'eny e iye kaendi kabisa. Andamed jiwo jok mamoko matindo ka wan kamaendi mondo gibi gimbe gisom achiel ariyo adek, nikech ei twengo wani endi ka wadok dala kaka wuon wa graduate ni endi en tiji minyalo wuotho godo kendo inyalo timo gimoro. Inyalo nyiewo giri moro kendo inyalo puonjogo kata nyathini, inyalo timo gimoro. Ne Lolwe TV, an Jesse Omondi.